Otieno Joab, Ramogi TV. Mokuom jokedo ne ratich oganda ka otenore kod Kansinde machon ochako chenro mar choko sei magidwaro chwalo e nyim od bura mamalo mar dhiro piny owacho mondo chiw aheri ne Kansinde machon e piny Kenya mangima. Chenro ma kamae biro e kinde ma Kansinde machon ma Migori ywak ni gikalo e ngima matek ka gidwaro mondo piny owacho migi aheri mane osingnegi kod piny owacho higni mokalo. Jokedo ne ratich oganda kotene kod Walter Opiyo wacho ni yande ne gichwalo ywak mar Kansinde machon e od bura mamalo e kinde mane loso budget mondo oketnegi omenda to kwayogi ne ok odewo. Councillors osewuotho mang'eny kabisa mochopo ma gino okotimore ne maber. Ne waparo matut mondo wa petition budget appropriation mar assembly ma Nairobi ka. Kane waseoro gino nosedonjo ne chairman pod action mora mora okwawinjo duoko okwayudo. Chudo wasetemo nosetere nyaka e bunge mano okalo. Koro mondo mi owuogi mondo chulwa otamore. Machiegni ka minister manyien odonjo Mr. Mbadi odonjo, Mheshimiwa Mbadi odonjo. Na winjo ko wacho ni oyie chulo councillors ni to formula ni ma pod chande kaka dogol pesa mondo chulwa. Koro wacho ni ya jo bunge mantie e bunge ong'eyo councillor kaka ne gitiyo. Moko ng'eny gi be councillor wetewa gikel proper circular gi seria monego chulwago nikech wawinjo malit e chunywa. Kawadhi nyime ni tesende mag nyakalondo mar Citizen kanyakla kod Egesa duto mantiere bwo kambi mar Media Services noriwo gi Jokristo e kanisa Dwene chenro madhi mbele